nitiere cases bende mag iyudo ka nyathi samoro obedo defiled, omako ich e sama nok oikorene. Koro magi cases mosekelo ahinya weche mag iye Mohiu. To ahinya alaumu jonyuol. Jonyuol onego bed ni ka nyathi omako ich, to ne ginyise ni gimotimore ni ok ber, ok onego chako nuoye. Tiyudo ka jonyuol bende seche ma nyathi omako ich nikech gimoro nobiro ni tinde nyithindo nyalo kosemako ich onyuol to dok adok e skul kendo somo maber, but onego wanyise ni gima kamano ok onego bed ni timorene. Janyuol onego bed so close gi nyathi mar puonjo nyathi e rach mar mako ich Mohiu kaka wan ning'iso wan, nikech wan to ka ni mako ich chon to sikundi ne gik mana gi kanyo, and samoro yudo ko already seng'eyo the importance mar dhi sikul. Koro mana pani nomedo konyowa kendo jonyuol ne ger kodwa weche gi kabisa. Koro onego bed nwager kodgi mwagogi, but onego bed ni wabet ni wanyalo puonjogi rach mar bedo kod ich Mohiu. To Karen kapod antiere kumi ka intiere studio marwa e boma ma Kisumu koni, iwacho ni onego bed ni in korka kodi